kila kitu. Kwa Ramogi kwa hateri nyake county no Migori kama jokanyo e sekta masome sub county Masuna West ojiwo jonyuol mondo koro ter nyithindo gi manyiri mondo mi osome skunde ma jopuonjre dakie kaka yo mar geng'o midhiero mar iye ma Oiwu ma hinyo ngima nyithindo e county no. Jojuma miwaler. Ko iye mondo pod en midhiero e county ni ma Migori. Lipot ma wuok kuom migano mathieth e county ma Migori yango ni kuom iye duto ma imake e county ni atamalo 20.9 gin magoeko mag rawere ma hikgi tin ne 18. E yor kedo kod mako iye mondo gi migepe mopogore opogore to ahinya mano mar thieth koro osebiro kadhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar kedo kod midhiero ni. Jokanye sekta no masomo e gwego mag Masuna West be koro kowe oko kabene nyaka sani koro gitiyo kod yorego mag somo kaka yo achiel mar kedo kod midhiero ni. The boarding facility has assisted the girls because they are able to stay in school without the many challenges that face the girls when they are in the day come, day go back schools. Ni yudo ka nyithinda uchiel nigi kendo yudo iwacho ni gichwanyo to mano ne bet nikech ne days wacho ni nyithindo go nitie seche mwatimo ne gimluong counseling watemo wuoyo kodgi kaka teacher beach nitie puonj mimiyo gi kaka gisiro chenro no mar bedo kod sikunde ma jopuonji manyiri odake kaka yo achiel mar kedo kod mako iye mondo e kind rawere. Kethruok bedo maduong' ahinya e kind sikul gi dala e sama nyathi dok dala godhiambo gi kobiro gokinyi. Mano miyo nyithindo thuolo mar tudore gi ahinya gi nyithindo ma jongware. Gima kelo ma ahinya en sani vijende mowe skul modonjo pikipiki ginwang'o thuolo mar ting'o nyithindo ka gimiyo gi lift mok chul. Koro miyo nyithindo thuolo mar mako iye. Koro ka sirikal nyalo ketho wach mar day school mar nyiri to girls school bedo mar boarding, surely I promise you onge school nyathi school manyalo gamo remo. Waneno great changes nikech koro wan gi girls schools, wan gi Bishop Masaga girls, wan gi Nyagubo girls, wan kod gi Wega girls, wan kod gi Ragana girls. In fact, these are the changes mwaneno katimore miyo koro nyaka wadok back to our own places kaka jonyuol. Jonyuol bende komachielo dwaro mondo koro sikunde oket yore makare mar puonjo rawere e yorego mag ritruok to wechego mag hocho bende koro migi. Wach mar puonjo nyithindo kuom early sexuality en gima ber kendo mano omiyo sani skundwa osedok chien ahinya e nwang'o nyithindo ma osegamo ich. Jojuma, Ramogi TV, Migori.